Mwambie jamaa kamera, hii kamera hii. Hii kamera. Mwambie jamaa hii kamera. Ile kamera. Chama ambao wamekuja hapa jana kusimama na sisi na Gavana Abdulswamad Sharif Nasir. Mimi upenda kusema wale sio. Wapende, wasipende, wakubali, wasikubali. Gavana wa Mombasa ni Abdulswamad Sharif Nasir. Lecho wasikubali. Gavana wa Mombasa ni Abdulswamad Sharif. Gavana naomba leo siku yako hii, sherehe haiwezi kuisha hapa. Tutatembea barabarani mpaka tena kule kule kwetu kule. Nataka niwaambie na mwisho kabla nimpeleke na aseme. Mimi nilikuwa naangalia asubuhi wakiamka Joho. Wakilala Joho. Nataka niwaambie chuma. Amafani maji. Haya. Wana Mombasa wewe. Mapenzi tele kutoka maeneo ya Kisauni, Wananyali, Changamwe, Jomvu, Pita, watu walikoni. Mimi nataka kuambia kuanzia leo zimemalizika. Mimi ningewaomba, najua watu waliweza kukurumuzana katika msororo huu, watu waliweza kupigana kila aina ya mipagano, lakini wito wangu kwa watu wa Mombasa, tunao sababu za kuwashinda, tulikuwa nazo na ushindi tukaupata. Njia ya kuwashinda tulikuwa nao, ushindi tukawapata. Na mimi nawaambia ndugu zetu wale waliokuwa katika upande ule, mimi kama Abdulswamad Sharif Nasir ni wa kwanza kunyosha mkono kuwaambia ya kuwa hata baada ya matusi yote niko tayari kufanya kazi na yoyote Mombasa tuipeleke mbele. Mombasa niko tayari kufanya kazi na yoyote ambaye nia na madhumuni yake ilikuwa si matusi, lakini lugha iliweza kuteleza na akawa na nia sasa ya kuwa tunataka kuipeleka Mombasa mbele. Wana Mombasa, wito wangu kwenu nyinyi, mimi hapa nilikuwa nikikaa na nikijiuliza, siasa hizi zilienda zikawa ncha ni mbili peke yetu kwa wenzetu. Ya kwanza ya masala ya president elect, we still believe and we are of the firm belief that our president is Raila Amolo Odinga. We are of the firm belief that our president is Raila Amolo Odinga. Walisema ya kuwa Abdulswamad Sharif will put Mombasa into the opposition.
Hapa niko na wajumbe wa kaunti 26 kati ya 30. Wale wanne wa upande ule tunawapatia mkono tuweze kufanya kazi pamoja. Watano kati wa 6 ni wa Azimio ODM wabunge. Mbunge yule mmoja ambaye kwamba aliyoko tunamuomba, tunampatia mkono tufanye kazi. Nyakor juang wago mos kaluwore gi ng'ikruok mano mag picha mawuok achiel kachiel e kaunti ma Mombasa mano mana moro koda ilo mabende okwako gwenge mag Mombasa. Johera mag Abdul Somad Nasir winjo kanyo kata mnaka giloso kaluwore gi loch mabende giyudo gisani. Abdul Somad Nasir e gavana moyier e kaunti ma Mombasa bang' kano yudo kwan mar ombulu 1119 gi 83 e thuolo mar namba 2 kanyo nen Hassan Omar mabende dochung' kod otiko mar duond bura mar UDA mabende noyudo kura 98,108. Mago gin mana mor kod ilo mabende pod dhi nyime. Neno moko kuom jotelo mawuok e kweth mar Azimio la Umoja kagiloso kod johera magi kanyo. Kokamanya kwa Ramogi juang par ni wantiere gi jafambo marwa Eric Owenga mabende nitiere Mombasa. Oluo chenro makamano biro bedo kakulenwa weche mabende timre kaunti ma Mombasa odiochieng' makawuono e weche wa mago manyiena. Kokamane studio padantiere gi wakili Evans Ogada mabende nwafuno godo weche mabende na timro odiochieng' makawuono e doho maduong' mogik. Odiochieng' makawuono na romo makende obagi e doho no mar keto weche kare ne chakruok mar bura e nyim doho no mabende igeno ni chakra yanga odiochieng' makinya. Kata kamano nyaka gisani doho maduong' mamalo mogik e pacho ka gisani jong'ad bura odhi yweyo matin gibiro bedo ka gibago bura kanyo kono romo sa 10 mamidhiambo odiochieng' makawuono. Kokamano wakili aseketika kuom thuolo malach daher mar mondo miwatiek chenro makama. Geno mari wakili ang'eni doho maduong' mogik ma pacho ka nek bedni yalo bura kan gichako odiochieng' makiny gintere thuolo nyaka chieng' tarik 5 dwe mar 9 mar mondo mi ging'is oganda ma pacho ka ponono ni ng'ur mabende nochwale doho maduong' mogik gin ng'ur manikare kata oyo. Kapono nen jatend piny Kenya moyier masani William Ruto noyudo lemo makamano e yo makare kata oyo. In kaka wakile makata mnake ng'iewo okinde mabende osechopo kacha okinde mabende ochung' ne kweth mopogore opogore. Doho maduong' mamalo mogik mabende itayo gi Chief Justice Martha Koome. Ineno ka bura makama biro bedo yo machalo nade? Well, wakia kaka jogi bro tayo bura gi evidence magi bro chiwo gima doho mar Supreme Court bro kao. Mak manani one gi what we call the constitutional standard ma we expect, actually we demand monde Supreme Court or kao into focus kagi make all this determination. Constitution dwaro ni the election should be simple, accurate, verifiable and transparent. One of those 4 pillars. Simple, accurate, transparent, verifiable. Makagingio ni the process was not simple, accurate, transparent and verifiable. Then onigo ginalified gini. And gima we expect as a Kenyan citizen and as a lawyer, any institutions and election in an institution in this country for democracy, and institutions should be held up high wawere individuals. Side shows make politicians matter for us. One as citizens of this country, what we want is institutions to work. We don't care who becomes president. Institution nyaka work. Ka gingade ni wadok wa team the election afresh, then those institutions should be strengthened mondo konjo Kenya. Ka gingade ni William Ruto was validly elected, William Ruto kodonjo as president, then William Ruto should ensure the institutions work for the greater good of the Republic of Kenya. Pero kama na inya wakile ko singi wach mogik ne joka nyana mane ni sani. Well, waketuru kwe walam nyasaye lamuru ni joburagi mondo to tijgi
let's see what gibro determine on the 5th. Wakil Evans Ogada wagoni erokamano kuom chopo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wafuon tie wach ahinya bura ma bende dhi nyime e doho maduong' mogik ma pacho ka. Erokamano. Kok manyako Ramogi Tv in bende wagoni erokamano kuom kete chenro ma kama par ni bura ma kamano pod nitiere nyime doho maduong' mogik ma pacho ka, bura ma bende iyalo kod jong'ad bura 7 moriwo Chief Justice ma pacho ka Martha Koome. Kono romo sa par ma midhiambo kada biro kende okang' mar 2 mar lero ne oganda ma pacho ka indi gigo ma bende nego bedni okinde ma bende nitiere doho kanyo nego bedni timo kaluwore gi bura ma bende ibiro bed ka iyalo chakre odiochieng' makiny. Kok kamano gi kanyo makelowa e giko mar twak makama kachiel kod chenro mar Migago odiochieng' ma kawuono kaluwore gi weche manyien ma bende nwantiere godo. Par ni pod wantiere gi jofwambo magwa ma bende luonwa weche mopogore opogore kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Gibiro bedo ka gikelonwa weche makamagi e seche mabiro, mago weche wa manyien mabiro. Par ni wantiere bende gi weche manyien kanyo kono romo sa 10 ma midhiambo. Mabiro gi sani en chenro mar mbak ndalo. Mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ong'aw, ritur masani.